Machiegni kendo. Jotelo mag kweth siasa mar Kenya Kwanza odhi nyime gi seyo okang' ma jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nokawo mar siro siasa mag kweth makwedo piny owacho. Kane giloso e Nisaen Transmara West e nyasi mar nyiso kit oganda ma en Kipata, jotelogo kanotelnegi kod jaod bura ma Kiaru Ndindi Nyoro, Wilson Sossion, Gavana Ole Ntutu, duto ne jowacho ni piny owacho oikore mar kedo gi jogo matemo nyore. Ne gisingo mar rito mwandu maggi e kinde ng'anyo mag Azimio chieng' tich ariyo ma juma manyien kendo seyo Azimio ewi ng'anyo ma kamano. Bende gikwayo jopiny mondo orit kitgi kod timbegi kaka yo mar nyayo timbe mabeyo e kind oganda. 47 county iko wazi, lakini kuna wale wameamua ya kwamba hawana macho, hawana masikio ya kuona. Kazi yao ni iko kichwa yao iko kwa tarehe 9 mwezi wa 8 ambaye watu walifanya maamuzi. Sisi wengine maamuzi ilifanywa, tukakosa viti, tukaenda nyumbani, tukaamua tuanze maisha. Shida ya Kenya, mtu anakoroga Kenya sio mwingine ni Uhuru Muigai Kenyatta. Na tuliona jana alitokezea akajaribu kutuvuruga hapa na pale. Let us not cheat ourselves. Hii maneno yote inaendelea ni yeye, and I'm not ashamed to say so. Kama anataka heshima yetu, aheshimu rais wetu William Ruto na serikali yake. Ama namna gani? Ama namna gani? Yes, hawezi kuwa anaenda kuleta amani huko DR Congo na yeye anakoroga wapi? Hapa nyumbani. Lazima tuseme ukweli mahali upo. Mimi ningemuuliza kwa heshima, wewe rais wetu tunakuheshimu sana, lakini ningekuomba wewe endelea kutunza dignity ya hiyo kiti. Hii majukumu unafanya kama Ethiopia ndio muhimu. Usiitikie maneno ya kuwekwa sufuria kwa kichwa na maneno ya kuambiwa chukua mawe turushe. Wewe level yako iko juu zaidi. Na nieleze hawa wanasema wanaandamana from 2nd of May. Niwaeleze hata murushe nini, tuko na nyinyi hapa kwa hapa. Hiyo second mkuje na mufanye nini na muandamane muruke juu. Hakuna serikali ya mkate nusu.